mana ka twak bobedo achiel kachiel kod ten migao olero kanyo bo twak kod ute fwambo opogore opogore obedo ka mar kolo matut bende mapod dhi nyime kar kae to weche mag capital markets gi ka limit ma kama ogol omiyo sirkal thuolo mar timo ohala kata mar kawo hola e kinde motimo ohala e yo machal nade to mae nyalo chungo kata tego uchumi e yo machal nade CP Evans Ogutu an kuomi ka in Migori County. Erokamano ahinya Cleo. King'iyo the Capital Market Regulatory Authority omega thuolo mar keto regulations kata chike matayo the capital market. To kiyudo ka sirikal okawo thuolo mar chenjo chik e wach moro within a sector, nitiere gima informe. Ok en gima wendo ni sirikandwa mar Kenya ka we are struggling mondo wayud gopewa maoko. Omiyo seche moko inya yudo gowi maoko, iduogo ing'iyo kaka inya yudo gowi ma iye. Emomiyo iyudo ka nitiere chik mane omi the Capital Market Regulatory Authority ma koro cabinet temo koro loko. Ni koro kare investment threshold mar investor cha koro ok obed regulated, manyiso ni pesa wanyalo yudo kwa olo domestically moloyo seche mwanyalo manye oko. These are just measures to curb against any budget deficit kata chenro moko ma sirikal dhi bedo godo mondo mi ka wabedo gi funding struggle, at least there is a landing point. Manyiso ni where can we safely land kopo ni weche mag ola gi otamore oko. They are looking at a way that the money can also be consolidated internally within the capital markets mondo mi okonygi in terms of funding. There is no any other rocket science why this thing is happening. Gimomiyo gini nokele ga nitiere ga gik moko matimore in terms of discrimination and monopoly. Manya yudo ka ng'ato man gi pesa mang'eny kabisa onyalo thiro ng'at madongore. E gimomiyo iketo ga chik kata thresholds moko ma regulate gi. To kiyudo ka gini owe open internally, manyiso ni all other avenues mag revenue mobilization maoko wang'iyo ka ok gin very stable. So we are looking for other avenues ma wanyalo yudogo pesa ka. A second thing wanyalo ng'iyo in terms of how is this going to benefit the common man, because the greatest borrower ma capital market are not the private institution, it's government. And the government in extension and one. We borrow this thing indirectly. Gimomiyo wacho ka nitie chike moko to ni wabed gi broad public participation kapok otimre kapok okalgi. Nikech ideally kata mane apani nyako moro no penjo in terms of public participation. Adieri ni public participation onge gimoro ni indirect public participation. The only thing which is indirect is representation. Public participation onego tim mana kaka notime ndalo moko manidwa gol jalup jatend piny Gachagua cha. Mondo mi gik moko ma koro sirikal dwa kawo obed so open. Niyudo ka koro ka en public participation, sirikal nigi nguvu kata mijing'o mar timo public participation. Ka gihero ni gitimo public participation. Mondo mi such like laws an gi to moro ni chik mar non-regulating the investment level in terms of capital market has a direct impact on common mananchi. It can save government in a short term, but on a long term, en gimoro mabro medo mana yenyo nikech gowi en gowi kod ikawe domestically kod ikawe externally. Erokamano ahinya. Toko gowi ni CP Evans Ogutu kata ko kawe mana e piny Kenya kende karka iwacho ni chudo to nyaka chule. Pogruok mane manya bedo karka ka koro adagoli mana matin mano mondo mi ilose bende kotenore koda kaka piny Kenya kawo hola oko titiyo kode piny Kenya kama walose okinyi ma kawuono. Oganda wacho ni limbe ma jatend piny Kenya e pinyno mar China ponono ko kawo hola e piny China kotiyo kod currency mano mar China ayo Chinese yen ko kawe kendo mane muti godo kaka ichulo hola ni onya bedo moro manigi ber moro mopogore ka ikawe kod dola. Sani koro kikawe Kenya shillings magwa mantiere pachoka gimi kawe pinje maoko giduto gin gi kaka itiyo kod yo mopogore opogore. Ber ni to en mane rach mane mantiere karka to dhinyo japiny nade ofuku pesa machopo. Erokamano, ber mwanyalo yudo kopo ni kawo gowi e pinje maoko in terms of US dollar and stabilization of the exchange rate. Manyiso ni seche moko de dollar ne nyalo kawe gi sani at an exchange rate of about 131.5 per Kenya shillings.
Kenya shillings per dollar. Tibro yudo ni economy nikech kikawe dollar to ni bobeni chule dollar. To the stabilization of the macro dollar rate obedo kata at around 120. Manyiso ni nitiere some waiver miyudo ola ni samane kawe depending the economic status mane nitiere by around 11 shillings. Manyiso ni kikawo gini in terms of dollars, techema there is instability in terms of exchange rate, go win in medore. Techema nitie stability to go win in dok pin. Koro mano is very important in terms of borrowing. So most of the borrowings mitimo domestically itimo in terms of Kenya shillings. Manyiso ne there is less impact in terms of stabilization because Kenya shillings is Kenya shillings. But go away from foreign land, you use that foreign currency. Nikech onge kaka the Chinese that are using Chinese yuan are going to give you loan in Kenya shillings. They are giving you within the economic mark Chinese yuan. To magi gipo sebedo ka kelo problem. Gimo mi yudo ka the public debt structure as is poko bedo ga very stable. But gima koro sirikal temo sani enia there are some factors Cleoma wanyalo wacho nikech even the 7th and 8th review mar IMF no miwa pesa no very late because of the performance mark financial market. Financial market giduro to ko kisebedo ni there are negative performance in financial market, the external market outside Kenya niga gi kiondo ko mar miyowa pesa. E gimomiyo gima sirikal temo timo sani en jiwo internally mondo mi pesa moro bed ka magi nyalo so e lwetgi ka opo ni ma ok ochatamore. Erokamano. Agonero kamano ahinya. Kinde wadongo kar ka koro ne watigo mondo arangane